LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Mondi yudi nyanango mogo kod Viki Bi Matata kaka skiza tune mari. D-Star, aburu achela Rio Star, abirio aburu ang'wen hash. To get Nyanango by Viki Bi Matata as your skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Manonga maelano, Nyanango, kamaelano, okupu penyo Nyanango. Oteni, usuni kod LTN, Luo Trending Nation. Ma e pachwa. Jasup kwach. Wach mantie kawuono. Gini mit. Waduogo kendo. Wan manaka kaka pile. E Luo Trending Nation. Kuma mupande. Inyenyo elela. An gi paro. Pachin chalo nade? Pacha chal kama. Kamano. Pesa met pile. To kan kode. To ko chuno nyaka daga minga. Kwach. Awacho kama. Aneno ni yot mondo kaw shortcut mar ngima. Ayud pesa madwaro katin. Achama tiek chamo. Tadhi aywe. Kwach. Ang'amoni kaka wadage installment life. Ibede mathe ne cham kata lot. Madh sup kinyi. Yani dage ngima mos. Ere tiende ka ngima ma shortcut to onge kamidhiego. Onge mit ngima miwinjo. Let's say for instance, joma notho ka TikTok onge giwinjo nade? Mano kakinene. Mano pacha. Pachi neno ni ibed ngima ma kawaida tidaga minga. Anadaga ngima nikech sani nosebedo negise introduce YouTube, gikalo YouTube donge. TikTok kendo ni kacha. Ere dhi chap. Awe gik piny. Gimok ng'eyo. If you have money, you have time. Iwacho gani ya, joma onge pesa. Tiyo gi time mondo gikung pesa. Wemi example. Ng'ama onge gi pesa tiyo gi time mondo kung pesa. To ng'ama nigi pesa tiyo gi time mondo kony pesa. Wemi example. Kapo ni onge pesa, idwa dhi wuoth idhi town. Ing'eni pesa ni tin. Ichako chon, iwuok chon kiwuotho, kati iwuok chon idonje matatu, tichulo nikech ing'eni kangi kwame jam michopi. Telew kotiyo gi pesa matin, lakini saa mang'eny. Mane ngima madwaro. To an, abro wuok late, tadhi gi express direct nikech an gi pesa tachulo. Koro tiyo gi pesa mondo kony saa. Mane gima kelo pogruok kinda kodi. Awuog chon, wuod ng'ato, wuod simple, awuok auka chon. Sa chiele wang'e kadhi town. Achiele wang'e asechako Njugu Road. Awuotho ndam. Kata chop, to town onega chop saa 4, donge? Awuok chon. Tachopo town saa 3 kata gi 30. Achopo e wang'e. Awuog na chon mos adhi aidha na gari cho. Kata gi 20 kata gi 10 bob. Achopo town, dong wachopo. Mano kakinene. Ngima ka. Nitie gimoro miluongo ni effort miketo. To gi reward miyudo. Seche medwa dak ngima ma kawaida, ng'eni reward ni ibro yudo tok muda ma ikete effort mang'eny. Alright. Iketo effort mang'eny to reward biro later. Kionge pesa. Alright. To kan gi pesa keto effort matin to pesa tiyo na to reward. Aketo effort matin to pesa tiyo na to reward. Kumoyengo effort na pesa biro tiyo na. To kidwa tiyo gi ngufu mang'eny. Nyiso ni onge gi gik moko adi, achiel gik moko ariyo. Kisekene kitiyo gi ngufu mang'eny. Nyiso ni onge pesa. Kati onge paro mathoth. Ok awacho ne ti onge paro. In gi paro lakini matin. Matin. Lakini matin. Nikech paro kin go mathoth to paro kelo pesa. Kin gi paro mathoth to paro kelo pesa. Pesa nya yud gi waste. Iwacho ni the end will justify the means. Alright. Koro an yot na mondo mi akaw shortcut. Ayod pesa. Gik machiegni los tok muda maming'a go. Aloso gi sani nikech sani kitiyo kawaida. Ikungu pesa ni moro matin. Tok higni 7 moro. Igero ot migombo. Kan gi pesa madwaro ni. Madwa kaw ne shortcut. Ot miga tok higni 7 no. An ok ager. Anyiew moseger. Apenji. Anyiew moseger pesa nitie. At the moment mikao pesa tidag short life chatidhi. Ito. Iwinja. Ka an
Adak aming'a. Inyalo paro stoch bwana mar Chicken Inn. Boys odak aming'a. Sano yuto koso ko yuti. Erokamano. Au yuto. Erokamano. Donge. Uyuto. Donge. Uyuto. To ng'ama no amua niya, an wa kao shortcut mar ngima, acham machamo na ae. En kanye? Koro we aduoki. Ngima kato at the end of the time, ng'ato ka ng'ato bro bet gi time ne mar wuok. Anya wuok gi 40s na, achamo mwando na re 20s. Idak gi ngima ni te. Idhi at 80s. Iwinjo. To kisedhi idak aming'a, lakini idak ordinary life. Benefits miyudo bedo distributed over time. Onge ng'ama recognize. An madak matis ni, adak go display. By the time madhi, to joga miyo gi permanent memory. My name will be recalled in my absence. Let me tell you something. They say, a good dancer knows when to leave the stage. Kurana biro ta dance proper. To ka leave the stage ta we memory. Kodi yuari gi ngimani. Ngima monge stress. Kwa chwa yuara gi ngima, ineno kata ka nyombo no. Wawa nyombe 50. Wawa nyombe 50. Tekni, adhi mos. Gima dwa bedo no jana 20 to seka odhaka kite ot adwa yuara gi chingato kata min nyar ngato no mia stress mos anyom kan 50 in fact kopo na yudo pesa na matin kanyo achama 20 kanyo madonje 30 ta donje 40 to 50 kanyo ko akel nyar wegi kan dupte otek kura ategno akelo ngani kangi gima temo iwinjo 50 ka an maber nyowoyo an ma perfect kaya sekelo nyar ngato mani ngeni pokago ni kwano mar nyuol adwa nyuolo kada nyithindo di areya mano wanyono 70 wan sawa mana dhi weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Monde yuda kuru maler kaka skiza tune mari D-Star aboro achiel star ochiko ari aboro hash. To get a kuru maler as we skiza tune dial star 811 star 928 hash. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Jasu. Lingi winji monde. Dhako nyalo kendo kata dak matin kata dak aming'a kendo constant mano we. Wo main topic of concern men dak aming'a gi dak matin. right Chutho piny ka. Gik ma ji dwaro ga ngima gi sama gi dak ni kata dak matin kata dak ma gik ma dhano dwaro. Ibede ni nyalo yudo gimichamo. right Midwaro. Tinindo kuma ber. Tok mano jogo ma ung'eyi kata machiegni kodi bed mamor kodi. Ibed gi nying ma ji nyalo paro. Ang'o miya dag ngima matin to ji chich koda? Erokamano. Ang'o miya dag ngima matin to ji chich koda? Adag ngima mabor ji oyie koda nyaka che. Ng'ato ka ng'ato wacho ni nyewe ng'ane odak aming'a. Waneno. Erokamano. Ochiemo puonjonwa nyithindo kama ng'ane waparo gi ma. To in ibiro 50 chwa iseywe dhi. Penji niya, dhano kata chich koda. Gin gi nya chich koda to pesa na tok gi chich. Makata an gi chich koda tok kamiyo gi tok gi we. Iwinjo? Kamiyo gi tok gi we. Ne mit mar dak ngima matin ka in gi pesa. Yani an kuma bete. Sama podi ni progress life ni idhi manyo chiemo. Kan gi pesa.
an ge duol makar mondo mi adhi chiem to chiemo ne mabiro kuma ntie. Mano pesa wuoyo. Mano pachi. Pesa wuoyo. Ji tema na lorana. Alright. Katiera katidwara katokidwara to pesa mango mia kora bedo gi luor. Katidwara katokidwara. Iwacho ni when money talks no one checks grammar. Mit mar pesa. Usiepa gombo ni bile pesa, winj mit mar pesa. Sisi pa pesa wuoyo. Yoma dwari gi mok dwari te. Riwore together mu winji. Kwat. Winji. To gik ma pesa nyalo timo. To kata dhi to nyinga pododong. Kwat. Ano kadwan dak ngima majal kamano. Mano ngima makwarwo dagi. Gwere na utamore. Nikech at the moment, madwa dago ngima mar 50. Adak matin to pesa gimora mora chungu. Gimora mora winyo. Pesa wuoyo kuoma. Daga madhi nyaka 180 kata 140 chwad kata 200 years. But adago ngima moro ma inyalo ngato kala dala to penyo niya entie awinyo mitno moloyo ni ngane chate koro no dhi chon ya kata ngane chane bed sani okadwa mano we ami pacha kaka nene. Pacha kaka nene. Bingeni okawacho ni in okin lakini tie joma nigi poverty mentality. Okawacho ni jasu. Wache wo. Wo mano pachi. Tie joma nigi poverty mentality. Mano pachi. Aneno ko mentality no do chiegni kod tokin. Gima mi awacho kama chalo kama. Gima awacho mano chalo kama. Chutho ne ginge gimo mine pinka. Pinka intie mondo dag maber iwinj maber. Mane papas ni pinka. Kik wi ni onego beni daga minga. Mano pachi kaka nene. Pacha kaka nene gimentie piny ka adag maber awinj maber koro we nyisi. Gimo mi winjo maber bere pesa. Ingeni an dhanda dichuo. Alright. Chunya nyalo gombo ni yude wendo machal gi machacha. Alright. Da winje maber. To kan gi pesa. Taonge stress. Bana ja pesa okser. Pesa timuni kila kitu. Pawa mar pesa. Gombo manyalo gombo teka taka gombo chwech. Machielo. Pesa kelo. Gimora mora manya yudo kate tis ken luor manya do etis pesa 120. Awinji. Kata an kijana mdogo tego ni sama mkuu. Wach mkuu. Duong cha biro na kumantie nikech pesa. Iwinjo. Kwach bingeni ngama nigi pesa pache nya bedo matin. Okawacho ni. Ina kare manu pachi kaka nene. Tineno ngama odak aminga ni. To onge pesa mang'eny. Inyalo lure ma kata koko miye chance to badaye kaja pesa segaga panganga modhi tidhi penye niya kacha to ngacho wacho kama bineno ka paro no ber wanyalo tiyo godo koro we akoni wach inena kare rieko pogore to kan gi pesa to rieko na tin to un rieko ng'eny chuonge pesa no koro kelo ubet my advisor sa chulo une boya sawa iwinjo gimikelo no always ka in gi pesa paro dhi malal onge giminyalo paro giminya timo gi pesa no in giminya neno niya achiew gokinya luokra adhi kama nyadhi kama spend but paro mar tiyo gi pesa ni onge ineno ng'ama dwanda daga minga ni ema ne gi paro duto te mar kaka inya tiyo gi pesa ni pero kama in gi paro chandruok neno bill duong ka idwa no kony agolo pesa igolo paro ere machulo bill alright chandruok neno alright chandruok neno ayiecho not in gi paro ere ng'ama okelo kony pacha niya bill ni taneno ka wanyalo chulo kiny for now I don't have money okinya soti kiny awuoyo maber tini won en biladi alfareo pap siketo donge but on my side bilo ewa tawuoyo winjo I compose myself ma wuoyo maber mang'ano winjo ne nyewe owacho paro mayom maber munyalo tiyogo mutiyo godo to ini biro e pachi on your side bilo pesa di alfareo sechulo pap iwuok ero kamano to imbo nene naka in sawa ng'at moro be dhine ne nyewe ng'acha tonge pesa lakini compose owacho gimoro ma en owacho gima en ineno ng'ama dwa dak aminga ni nyako yie no dwa wacha diere kit ngimane an owuon ayie na dwa wacha diere gimoro ma onge godo ayie na onge go tabedo ma atiyo matek abedo ng'ama tiyo matek e gima dwaro ok niya ayie awacho ni aonge go tagombo mar pesa cha ati matek ayud pesa no kikabed gi gombo mora mora at the moment mandi bedo gi gombo mora mora dhi ng'ada e dak aminga ne olo adaga aminga tabed gi pesa after Jasu your 50s in it worth of 50
50 na nadhi exit be 50 ng'eny 40 ka yudo 20 40 apenji Jesu bing'eni kiriek ka kiriek ni kiriek ka kiriek ni to rieko ni ok ne ufuku in kendi ming'ene riek pacha to ler nitie bing'eni kiriek ka kiriek ni nitie ji adek ang'wen manyalo sport to wacho ni nyewe wadhi ni Jesu wadhi wapenje final erokamano ji adek ang'wen sporti to an marieko na pok ochope mari ni to an gi pesa ing'eni ji adi ji mang'eny mamanya mondo abedi kuma gintie ndio gima ji adi mamanya mondo abedi kuma gintie ndio gima teko mar pesa kata ngima tin teko mar pesa kata ngima tin but finally ka gisemanyi giduoge manya gi pinya niya kwacha to kuno 50,000 tineno ka wachake tiyo kode nang'o erokamano neno ko many ng'amo kuongo manyi ng'amo kuongo nikech an onge time gibigi tiekre koda adhi chon aja pesa dhi kore manya mokuongo but anitiyo koda kuom ng'eyo ni wadwa tiyo gi pesa nang'o wan sawa omiyo mae kaka pacha anene dag matin tibedi jamoko mane pacha dag mang'eny 100 years hiyo pesa yudi baadaye we dak matin jamacha malot kwisha ma e pachwa Jesu ma e pachwa ne oganda Luo kendo e piny Luo oganda wapong' kod were mathoth mapok oyangi nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero wer miel lendo kod mamoko mathoth Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare be in kod oteku mar bedo duond Luo bedo sulwe mar oganda Luo riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo ma kik bai your talent our stage let the search begin. You know, this is Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Bongo Nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo, kod rieko mar fwenyo pogruok. Mondi yudo Bongo Nyakalaga kaka skiza tune mari D-Star, abura chela star, ang'wen na chela ang'wen hash. Piny mopong' kod richo, ka geno ni obiro loso gik moko duto obed maber, ka chiwora e dwarone. To get to Bongo Nyakalaga as your skiza tune, dial *811 414 hash. Engimana mabiro, amen. Oteni usini kod LTN, Luo Trending Nation. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.